Ramogi TV, Migori. Ramogi geno ne ratiro bo idore ne rawere kata nyithindogo. Ogai mar doho matakome dwaro mondo kal paro mar chik makedo kod lwenje makit chwech mar tiekruok kod lwenjego kamoting'o bambo nyithindo e pacho ka. Kolose boma ma Mombasa e romo mar chwalo ratiro ne jodak, Koome kaachiel kod jagoro mar kit chwech Anwa Ng'ombe kod nyawadgi mar ngima nyithindo Karen Ageng'o dwaro mondo kaw okang' mager mar chik mar kedo kod timbe mag anjao. Job Otieno miyo ler wachne. Ote ewi lwenje mag kit chwech obedo thor wach e romo mar 38 mar piny owacho ewi chiwo ratiro ne oganda. Ogai mar doho Martha Koome, jagoro mar kit chwech Anwa Ng'ombe, nyawadgi mar ngima nyithindo Karen Ageng'o kaachiel kod jokanyo mamoko oyiere ni lwenje mag kit chwech osemedore pacho ka kendo kony mapiyo dwarore. This conversation demands coordinated legislative, policy and institutional interventions if we are to provide meaningful protection to victims and ensure accountabilities for our perpetrators. The survivors, somehow they get frustrated on the way and they drop out. Actually, they also get traumatized. Reporting abuse becomes really difficult for children, and this because they believe they would be exposing someone who they depend on, especially financially or even emotionally. Nonro mochwal e kinde romono lero ni ripode 9,576 nochwal e higa mar 2025. 3,421 kuomgi ne en mano mar bembo, kamane en atamalo 35 manotim ne nyithindo. Ripode 570 mag keny momondo, yie ma oiw 552 kod lipode 122 mag keny e kind wede. In the course of the way, the case gets withdrawn. Why? Sometimes fear of retaliation. Sometimes you find that the perpetrator is the one who is the provider. But we should focus on prevention, because when we focus on prevention, we will not have children going through this. Survivors going to the police and then going to the healthcare and then going to court. And so we have to acknowledge that the services are disjointed as they report to all of these levels. When you suffered the abuse, did you report? And 7 out of 10 said they did not report. So you can see that contradiction, and it speaks to reliance. So you can have services, have proper procedures and processes and policies in place, but it is always good to measure from time to time to what extent is the citizenry relying on us. Ogai mar doho Martha Koome to dwaro mondo okadh paro mar chik mar kedo kod lwenje mag kit chwech ahinya to kuom nyithindo, kowacho ni mano e achiel kuom yore mag tieko lwenje makamago. To strengthen our collective response to sexual and gender-based violence, which is endemic, systemic, and very complex. It is also growing in numbers and deeply disturbing incidences like what we watched on Citizen TV last night, and the increasing incidences of femicide. And very soon we are looking at what we call the laboratory information management system that will enhance the operational capacity of our National Forensics Lab. Jokanyo mamoko to dwaro mondo okaw okang' mager kaachiel kod ng'eto mar doho e yo mapiyo mar neno ni jogo ma lwenjego omako oyudo ratiro kendo ok thagruok mar paro. Otieno Job, Ramogi TV. Jokanyo e sekta mar somo e kaunti ma Homa Bay ochako romo mar ndalo 3 mar lalruok